they are nurtured the right way. Wadonje mutende kod weche mag volleyball. Team mar wakeni matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers osebedo oko e piny mar Morocco kuom dwe achiel ka gigeto ikruok ni tuke mag pinje Afrika bibiro bagi lap ma Palais Polyventre des Sports boma ma Yaounde piny Cameroon. Team mar Malkia Strikers osebedo gi tuke mathoth mag osiepe piny mar Morocco kama bende en thuolo mar timo ikruok ni tuke mag piny mangima. Kapten mar team mar Kenya Masi Muhim ni kod geno ni Kenya biro timo maber e tuke mag pinje Afrika. Kenya oseloyo final adek gi team mar Cameroon e higa mar 2017, 2019 kod 2021. Tirza Atuka, Rose Magoi, Leonida Kasaya duto oseduogo e team mar Kenya bang' bedo oko kuom thuolo malach nikech hinyruok. Kocha mar Kenya Luzmar Demura olero ni en gi geno ni Kenya biro timo maber. France timu imekuwa poa, hakuna so far anything kusema kitu mbaya. Players wako focus kwa sababu wanajoin ndio championship peke yake ya kupeleka timu mpaka Olympics. So kila mtu ako ready, mliona mazoezi vile iko, psyche iko juu sana. Na believe even the new players wala wameingia kwa team wamejel, so hatuna problem yote, ni sisi tu nini kumalizia nini championship. Tuke mag